Joloch nyadi 21 tuke adhula lig maduong' e pacho ka Gor Mahia oidho nyaka thuolo mokuongo e chung' mar klepe tok klab mar Police FC gonde 2-0. Tugo mano bagi alap manyayo National Stadium. Felix Oluoch no loyo ne Kogalo gol mokuongo e dakika mar adek kapok jatugo Sharif Musa medo ne Mahia Gor Mahia gol mar 2 e dakika mar 30. Gor Mahia nyaka sani nitiere kod points 16, point achiel nyim Kakamega Homeboys mosetugo tuke mathoth mohewo Gor Mahia. E tuke mamoko mane obagi kawuono, klab mar Madari FC no wuok amodhi gol 1-1 gi KCB ka Shabana nolo klab mar Ulinzi gol 1-0. APS Bomet no wuok amodhi gol 1-1 gi Mathare, kinde ma Kakamega Homeboys bende no wuok amodhi gol 1-1 gi Murang'a Seal. Musa Sirengo Ramadan anasema hii ndio serikali. Mashabiki wa Kogalo wanasema run nzuri yake Sharif Musa, tachi moja tu baada ya kupo. First of all, congrats to the opponent. They deserve this win. We in life, in sport, in football, either win, either learn the lesson. Now we learn the lesson about how and what to move forward, and ahead of us we will see how to manage everything in the days. Well, of course, today it was special because we saw the opponent play, and so normally we go 4-3-3. This time when we went 3-5-2, in order to put pressure on them. We did that and work in the first half. Second half, we were just, as a matter of fact, to manage the game. We saw them coming in with long balls and stuff, but we weren't too worried about it at all.